kalatvlive, Machiegni Pacho, ma e odwa. Mano mar tarehe 30 dwe no mano mar auchiel higa 2026 kabinde en kanyo odiochieng' mano mogik dwe ni mano mar auchiel. Ageno ni rio kare kamora mora. So Kenyatta University, if they have graduated, we can discuss SG. But if they have not graduated, they will not be posted. Universities that are training something called, it's called what, community oral health is not and shall not be a dentist. Yeah, you know, this country, we to transit them from contract to permanent and pensionable terms. The President of the Republic of Kenya has made a pronouncement to that effect. That we appreciate his intention and to put money in the budget to hire 5,000 nurses and midwives. Wa Kenya ama tunadhulumu wa Kenya. So the point of the matter is that there are no abductions under the watch of His Excellency President Ruto. And if there is anyone, of course, the law is clear and the processes are very clear. Anyone who is missing, I think it's important that they must be reported as missing persons. When you say someone is abducted, it's important to indicate who abducted, and we will be able to follow through. Esechego wayudo kanyo ni county commissioners mago ma Pacho kae koro to ne ochiwnegi tiegruok mano makende eneno ni gibero yoregigo mago mag tije. Chenro market koda mai ne otimore county mano ma Nairobi kocha, kama bende ne okelo kanyakla county commissioners kaachiel kod jokanyono mago mopogore opogore matiyo e sekta no mano mar arita. Kane oloso e sach nyasi market koda ma Dr. Raymond Molo ne owacho kanyo ni gibiro bedo ka gichwalo chenro mopogore opogore mago mabende biro bedo ka bero arita ma Pacho kae. Also want to be more involved. Our people want to listen to themselves. They want to see themselves. So when you hold those public barazas, yes, you need to use them to articulate what we are doing as an administration. But there must also be forums for us to listen to the citizenry so that they are more involved, for us to get the buy-in and the support that we need in the transformation that is being led by Mane en jalup ker e Pacho kae mano mabende ne othichi oko e apisi kendo en jatend duond buch siasa mano mar DCP Rigathi Gachagua. Sento wuok oko tung'osuo koda ka piny Kenya kata jatend piny Kenya Dr. William Samoei Ruto kendo gino mano mabende owacho ni jatend piny Kenya osebedo ka yulo e tich kendo jofwambo mago ma Pacho kae osebedo ka kale sanda mago mopogore opogore. Gachagua ne owacho ni owinjore orakro kod wach maket koda mano mapiyo kaka nyalore wirani thuolo kaachiel kod uyanga mano mar jafwambo okosebed ka iluwo e Pacho kae. Some journalists or bloggers are either disappear, they are silenced, compromised, or killed altogether. It is shameful that those stifling the media are on a barrage of attacks on the media are a product of the media and freedom of expression in Kenya. But for this regime led by a crooked dictator, learning from his counterparts in East Africa, it is worse. Journalists covering corruption stories, abuse of the rule of law, wanton looting of public resources, and other beats, and who have refused to be silenced, unintimidated, or corrupted by the state, live under perpetual fear, intimidation, and daily threats from the state machinery.
Media houses that are firm on their independent editorial policy have not been spared either. Notably, on 25th June 2026, in the full glare of cameras, we witnessed a police officer throw kicks at a journalist in Nairobi streets for no apparent reason. Further, on 26th June 2026, 4 armed men believed to be police officers from the dreaded Killer Squad, Nairobi Sierra, armed with AK-47 assault rifles, attempted to abduct the Standard Group Nakuru-based associate editor, Mr. Nixon Kiprotich in Nakuru. This failed. Seche gogo e nyasi maket koda mano Rigathi Gachagua ne okwayo piny owacho mano mamalo mar mondo mi owe wuondore ni gionge kata gisebedo ka gitemo mar mondo mi gitiek midhiero mano mar lal gi ji e pacho kae. Gachagua ne loso e gwengego kata e pare mano mabende yudore wa Munyoro e kaunti no mano Manyeri, kama bende ne orado kod jochung' mago mabende wuok e kaunti mano ma Nairobi ma ochung' kod otiko mano mar duond bura mar DCP. We are calling upon the international community to put William Ruto on notice. He has become excessive on violation of human rights. Ile maneno tumeona vijana wametekwa nyara, wameteswa, walipatikana kwa gari ya polisi, wamepatikana wametupwa kwa mtaro. They have been tortured, and the last time they were seen, they were in police hands. We want to tell William Ruto that even if you abduct the people of Kenya, the Kenyan people, your fortunes cannot change. Mambo yako imeharibika irreversibly. Lazima uende nyumbani. And the sooner you accept that your time is up, the better for you. E kaunti mano ma Kilifi kocha hoedo kanyo ni rowere ka achiel kod wakeini koro to ne ochiwne gi sir kendo giyudo masinde mabende ginyalo tiyo godo e chenrogi mago mopogore opogore. Kane giloso rowere go koro to nyiso mor margi koda ka chenro maket koda mano bang' yudo masinde mago mopogore opogore kanyo mabende oting'o masinde go mago mag luoko nyamruko. Itatusaidia mahali pakubwa kwa sababu hii tutatafuta mahali pazuri ambako tutaweka ile mashine yetu tuangalie kijana ambaye ni wa tuktuk ambaye hana, ambaye kidogo alikuwa na tuktuk but hana kwa size hana, tumchukue kama mtu wetu awe pale mahali tuanze kuosha magari na matuktuk. Tutajiunga group na tutatengeneza zile barafu, na tukitengeneza zile barafu lazima kuna wenzetu baadhi ya sisi watachukua zile barafu waende nazo kwa mashule. Wakifika kule kwa mashule watauza, akimaliza kuuza akirudi pale nyumbani katika ile amount kuna amount nyingine ambayo watapewa, wao wataenda nunua kama chakula nyumbani. Zile masufuria pamoja na masahani hizo pia watakodisha ili wajiletee kipato. Na zile machines, hawa wataseti machines waoshe magari wajipatie kipato ili wajiendeleze makundi yao. Hivi viti vitabadilisha maisha kwa sababu ile group tulionayo ni ya Kakanjuni Self Help Group, na sasa tumepata msaada kutoka kwake. Wakati kama kutakuwa na funds zote tutakodisha viti na kupata ile pesa na kuweka kwa account yetu. To bende chuo moko mago mabende romo adek owito ngimagi e yo moro mano mabende poko oyangi bang' ka bende ne gitemo kanyo mar mondo mi gilos dag minyaga e gwenge ma satellite ya para ya mano ma Kiveria Lenana. Ringregi osechwale kar kano ringre mano ma Kenyatta ka bende irito mar mondo mi obi otimnegi bero. Kane giloso e wi tho maket koda mano jodak makanyo ne oseyo engineers mago mabende ne otimo orak maket koda mano ka bende giwacho ni okang' mane gikawo mano mar kunyo dag minyagano e chuny apaya osebedo ka miyo dag minyagano siko pong' kinde duto, gino mabende kelo negi midhiero gin giwegi. Walikuwa kazi ya kufuruta sewage chini ili kublock ndio sasa walikuwa na furuta ndio sewage iende. Kumbe hiyo vile aliingia ndani Gideon akakwama. Kukwama mwingine anakuja kumfuruta ndio hiyo akaenda. Tena mwingine watatu ndio huyo akaenda. Hakuna mtu alikumba kufunga kamba, walikuwa naingia tu hivyo na wanaenda hivyo. Unfortunately yeye alikuwa anafanya sewage, nasikia alikuwa kwa mjengo, ni mtu wa mjengo. Alisikia mtu ameingia hapa, alikuwa anakuja kusaidia. Ndio akajaribu kuingia kuona nini imehappen huko ndani, ndio naye akaingia akakwama huko. So hapo sijui kama kulikuwa na feces ama hiyo waste
But no, apart from debt, ile ngazi kwa hapo ni mbaya sana kulingana na minority. Na kulingana na hii barabara ya sewage. Na sio ati imeanza saa hii kublock. Wakati tu walikuwa wanaanza kutengeneza hii barabara, hizi mashimo zilikuwa zinasumbua, ndio sababu tulikuwa tunatetea kwa hao watengeneze hizi mashimo waweke kando, lakini hawakusikiza. Yena mondo miachwali nyaka county manoma Migori kama wedo kanyo ni jodongo mago mag Suba community county no manoma Migori proto wacho ni kata giramon gidhoka chiel ni gidwaro mana kwe kane giloso sacha sidho ayanga jaduong Odongo Ragoi kaka jaduong mano mar wiga kar chung'o bura mano ma Suba East county manoma Migori ne giyango ni kwe kachiel kod kanyakla chiel en achiel kuom yorego mago mag kelo oganda kanyakla. Kweth mag jodongo Suba kautel negi kod Jafeth Riogi Sikuya gi yango ni koro to gidwaro kuya ahinya te kaunti ni kema Migori egena mabende thoth oganda bedo ga kanyakla achiel mana ka gisidho wechego mag kwe magi ne giwache kinde mabende ne sidho jaduong' Odongo Ragoi kaka jaduong' motelo ne jowiga mano mabende ni e dhot mar Suba. Wan waero kwe nikech e Migori ka okwan kendo jo Suba wadak gi Luya nigo gaigi wadak gi Kisi nigo gaigi, wadak gi Kuria nigo gaigi, wadak gi Baluya nigo gaigi, ugendini duto nigo geche gite. Koro sama wan ka, okwan ka nakwede ne ng'ato, wan be wan ka kaka jo Suba wasidho gaiwa, kendo wasidhe rasmi odiochieng' ma kawuono. Oganda matelo ne Migori County ka gin dhoudi moa kuonde mage to gidak nade mondo wabed kanyakla. Ni weche mag kwegi kiomede tiel koda ka jaduong' Odongo Ragoi mabende no sidhe kaka jaduong' mar Wega. Ni weche go mag kwegi ni achiel kuom gigo mabende koro to dhano nyaka ketieti makinde duto ni mar oganda kata bed ne gipogore weche go mag siasa nyaka to koro gibede kanyakla achiel ni mar riwruok e teko. Jadhot mane akwayi ni kata kidhironje siasa tiyo gai en ni ka ng'ani dwa larore gi ng'ani dwa negori mano gima jaduong' Riogi nopuonja okokona biago siasa okona ni ka jariyo larore ji yanyore taluongo gi agayo gi anyisi ni ng'ane idhi marach ne ng'ane e gima nyicho nyisa ka ng'ato siemo ng'ato ni maja karungu maja kanyamwa ba kwere ni ng'ani gunda ne ka ma ok jadag. Omiyo jodongo man ka gin giero kwe Josuba waero kwe Josuba kwero kwe jaduong' Jafeth Riogi Sikuya omedo kwedo kang' mamalo wechego mag bago ng'anyo e pacho kae gino mabende koro to yango ni thiro wechego mag dongruok kama biro bang' gavana ma Siaya Migosi James Orengo ne wuok kendo bago ng'anyo e pacho kae oyango ni piny Kenya osego twa maliche mokalo gino mabende ok owinjore odog chien bago ng'anyo gino mabende biro thiro wechego mag dongruok e pacho kae ndalo mang'eny sama koro tend Ruto ni nyomiwa Minister mar Finance ochako miwa Minister mar Energy ochako wanwang'o Attorney General ochako wanwang'o CS Omolo pod wadwaro ang'o omiyo wakwero nyithindo ma GNC giling' mos giwek rikni ni gidhi ka Orengo ne paro ni terogi Orengo bosebede sirikal higni mang'eny dakwane gimosekelo ne Kenya omiyo wato wadagi jodongo wadagi. Gor Collins, Kala TV, County ma Migori. Gilipot moki kaunti ma Migori no bende madikela giko mar mi weche manyien mago maga Machiegni Pacho kata kamano tudriko daka Omolo kanyo sade kabiro bedo ka kelo ni ng'end weche mago mowuok achiel kachiel meso mar ka weche manyien riti masani nyinga Neli Achieng' Ndine jaloko mara Bella Achieng'.